Orindi maliet kikelo nigi saa aluoch jipanoran. Bwana pinyo biro matek lakini wadani mondo mi wawuogi Joseme. Bwana pinyo biro matek bwana kene nyaka giseche mine chunkan. Okamor gi Joseme. Akwayo. Kapo ni governor nyalo rango fence moro kendo chiel ni Joseme koso migi county. Otuotgi. Gin koro wagolo gi luola. Mai luogo Orindi maliet. Kama bende walieke gik moko. To seche bende moko bende wanyiso yie adieri matimore. Bwana Joseme osechamo ndiek. Joseme osechamo ng'ang'a. Masadi ng'ang'a nyocha giwachni sani ng'ang'a 200 gi kuon. Gi kuon nyamo. Ndiek be gisechamo. Kuon nyabando. Aya nyoro. Kapok wadhi mabor. Kuongi winja ne gima notimore Semeni. Dhano sani osechamo gik monego gicham kaka chapat, kaka rech, mumi, yande ka gichamo gwang' kae. Sani koro girokore gichamo dhano. E kinde mane yamo kod apaka okwe nam, jolupo moko 4 ne owuok e dho wath Mananga ka gidhi manyo rech e chula Mandere e otieno mar tarik 23 dweni. E wira mane igeno ni dhi bedo mar kwe, mirima mager nogore kuom jalupo Kingston mong'ere gi nyingo ledhi kaka Katelo mi oporo kuom nyawadgi Collins Ochieng' Otieno mokayo ite onjako mi omuonyo kaka Collins leronwa. Jatuk achiel ma jolupo wadwa ne pache owilore ne obiro kuom kasudhe no manye ochamo ita ok e yo makare manye lupo ma odiochieng' manyoro no ne okethore manye wadugo oko. To gisani to en mana jacham it no chamo ita makata ita no kuma nitie monego be no miya mondo dhi otwang'a onge an ita ni en angus kaka nene jokombe manie East Seme ward machaka gocho ne jokombe manie Seme sub county ma nyathino koro tam onge lupo e iwaka nyaka chieng' moro bed cleared no ng'ama be. Joseme no biro. Nona ka. Joseme chamo it wadgi. Iwinjo. Joseme koro dhi marach. Joseme koro rangi dhano. Batier kata wan koro wadwa dhi bondo. Okwadhi Joseme. Waluor. Chuno ni nyaka gerwa airport ma wanyalo kalo gi malo. Rero sani koro gima timore. Joseme wakwayo ni koponi nyong'o. Wakwayo ok wachuno. Ok wachuno. But nyong'o koponi winjowa jatelo watemo mondo mi wakwayi nikech ine jatelo maduong' mwanyalo wuoyogo. Chunywa odolore. Chunywa ok odolore but obolore kuom biro iri mondo wakwayi wachni. Joseme apani ng'e gima ber makata in achiel ibendi Joseme. Wakwayi jatelo. Ondiek ichamo tiling'a ling'a. Nyaka ng'ang'a. Ichamo tiling'a ling'a. Sani koro donje dhano. Kori chami. Mane gichako gi ite dhano. Tiling'a ling'a. Jogi dhi chamo gabana yao. Kopo ni neno ni samoro wan wawuoyo ne kia ni magi gik mang'o. Ine makoro ine midhi chakodi. Wodi meri dhi. Idhi chamo. Ichami.